Salamia aliye kando yako. Bwana asifiwe. Samoro gik mwatimo gi hoyo ng'ato mondo nind. Pengine yale tunafanya inatengeneza mtu alale. En gima chiere, en bul maywak matek. Ambacho inamshtua ni darama ambayo inalia kwa sauti. Maber migoyo kod jabunde. Ambayo inapigwa na wachezaji darama. Mong'eyo magone bul kaka donjone. Yule ambaye anajua na mchezea darama jinsi. Kiyalo Yesu to hoye mondo nind. Wakihubiri Yesu. Mos ng'ama ni batino pak Yesu. Haleluya. Wan kod welo tieng' ariyo. Tuko na wageni mara mbili. Aler Nyasaye matin. Wacha aeleze Mungu kwa kiasi. Unachumi na Doris. Amsimamishe dada yetu Doris. Ubiri na Yesu kidogo. Aisukume Yesu kidogo. Jayalo nyakwero nyalo ni chokruok. Mhubiri mwana nyandi yuko kwenye chokruok ni kaka nuru Yesu pange. Jinsi itaisha Yesu ameipanga. Dumo na Yesu ruo. Haleluya. Wani kuwero tieni. Tuko na wageni mara. Pange Yesu ruo. Wani kuwero wino ng'ato nowuok. Tuko na mgeni ambao mtu alitoka. Olimbe. Akaenda matembezi. Jaduong' nowuok. Kwa kia Nyasaye. Kwa wachonia. Anasema ya kuwa kawuono. leo. Aneno niya. Naona. Atingo dala na igoka. Agogo katikati. Otomo piny Tanzania. Otomo piny Alego. Epino kuko hala. Odi kuno wose dala. Kochopo dakika mogik. Dala ni winjuno. Ichulo na sadaka pile. To kane sa ogik. Mondo nyari owuotho. Olake nomoko. Ong'ino mondo kwano ni siri. Kawuono kwa wuoyo godhiambo. Kachiem sano yie dala. Emanyalo duoko penjo onge. Nitie Yesu. Nitie Yesu. Pak Yesu ruoth. Amen. Yawuoyi chandore dala sawa sawa. Wanaume wanateseka. Dhok nousi morume kul. Ng'ombe ziliuzwa zikaisha kwenye zizi. Otamore. Imeshindikana. Oonyo galo. Wakaleta wale Otamore. nikakataa. Apako Yesu ruoth. Koonge mamwaga wiya wiye. Ibiro nagi wuogi chir kapok idonjo. Luongne Yesu ruoth. Nitie Yesu ruoth. Makama osejwang'. Mahali ambayo imewacha. Sakayo ne ji wuoyo kuome. Watu walinena. Wach ni ng'ama ochayi. Chunye nowacho niya. Jogweng'o wuoyo rech kuma. Kawuono nega lokra. Yesu nokodagi Sakayo. Kata yalo to kidwa. Yesu kumitamre. Jayalo biro chokruok. Kata kiwinjo. Jowinjo nitie. Tangaso manega. Amina. Idwano mori. Sakayo nowacho niya. Sakayo akaambiwa. Nopiny piyo. Shuka haraka. Ok nowacho niya ok ubi walam. Hawakusema. Aonge ubi walam. Ngeni tu. Mano kirito ko kanene. Yaani kama unangoja utaona. Sakayo nowacho niya. Sakayo akamwambia. Nopiny piyo. Shuka chini mbio. Ok nowacho niya. Hakuambiwa. Waseyalo injili. Kama tumehubiri. Kakiwacho ni kanisi. Tunaambiwa kanisa. Bako wach ni otuo. Ya kwamba ukiambiwa Niwe kanisa no. unaacha kanisa. Wacho ne nitie kaka iwuoyo koda. To nitie kaka winjo injili. An ng'ato kuwuoyo koda. Kawuono to jayalo mane. Kanisa ni ka tek taweyo. Opak Yesu ruoth. Sakayo nowacho niya. Nopiny piyo. Opak Yesu ruoth. Amen. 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 Nyasaye mondo gwedhna. Mungu akubariki.